Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo arom kodi e studio ka. En okinyi majaber ma Nyasaye oyawona to yawoni, omiyo kapok adhi mbele, jal mawuoyo kodi ni iluongo ni Pastor Omedo, Agustino Omedo, ja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, but Okoro Gonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno, Nyasaye okeli mondo iwinjie wach Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele, thuon wach ma kawuono adwa yalo wacho ni teko Nyasaye. Thuon wach kata topic madawuoye wacho ni teko Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kamoro amora ma intie, ikul wi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiyo winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma jawan. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka wacho ni thuon wach mawuoye kawuono wacho ni teko mar Nyasaye kata teko Nyasaye. Omiyo adwana ka ikawe thuolo ni dakika moko matin. Samoro weche madhi yalo kata weche madhi puonjo kawuono biro loko ngimani kendo nyalo timo ni dwaro mar dhood chunyi. Omiyo miya thuolo ni dakika matin. Omiyo adwa nasom kodi Johana 9, wabiro chako kare 1 e wang'e. Johana 9 kare 1, ibiro kawo mumbi isomo aito wabiro dhi kodi kaka Roho Maler ochiko. Omiyo muma madwa somo, wadwa neno ni chieng' moro kane Yesu wuotho kod jopuonjrene, to ne opo ka oromo gi ng'at moro mane onywol muofu. Ng'atni kane onywol muofu to ne en muofu, yatinne ne en muofu. Omiyo ji ne ing'eyo ni nitiere ng'ol moko manyalo yudo ng'ato ewi dongo. To Jali muma wacho ni nonywole muofu. Ma emomiyo mon mani kende dalano ne yudo ka jalni muofu. Nyithindo mane nyuole dalano ni nyuologi ni to gidongo ka ging'eyo ni jalcha to en muofu. Adwa ni ng'ato winja maber. To nitiere penjo mane jopuonjre Yesu oketogo Yesu piny kane gineno jalcha ka muofu. Aito gipenjo niya, Rabi, jalni nonyuol muofu nikech richone owuon koso richo mar jonywolne? Ing'e nitiere gima nyalo timi ma ji goye mbaka, ma ji wuoye, ma ji ne ni nitiere richo mane itimo. Tawacho ni amorga gi duoko mar Yesu. To Yesu ng'isogi niya, jodalawa, iwinjo? Jalni ne ok onyuol muofu nikech richone owuon kata richo jonywolne. Dawe gi dho Ugenya. To jalni nonyuol muofu mana ni mondo ji one teko Nyasaye kichange. Tiende ni amorga gi duoko mar Yesu. Joka nong'eyo ni jalni ne onyuol muofu nikech kethone kata richone kata richo mar jonywolne. Emomiyo nonyuole muofu. To Yesu ng'isogi ni winjo jowadwa, bedurane, ling'urane, ok kaka uparono. To amor gi duoko mar Nyasaye kata mar Yesu ni mondo teko Nyasaye onere kichange. Aito miracle notimore. Adwa nasom kodi Johana 9 mondo iwinj gima wuoye. Kaw mumbi wasomo kodi. Muma wacho niya, kane Yesu wuotho, noneno ng'at moro mane onywol muofu. Jopuonjrene nopenje niya, okete test. Japuonj, ng'atni nonyuol muofu nikech richone owuon koso nikech richo mar jonywolne? To Yesu nodwoko niya, uwinjo? Jalni ne ok onyuol muofu nikech richone owuon kata nikech richo mar jonywolne, to nonyuole muofu mana ni mondo ji one teko Nyasaye kichange. Amor gi duoko mar Yesu. To dhi mbele kowacho niya, 6,
Kane Yesu osewacho kamano, to nong'ulo law piny mi olosogo lowo. Owirogo wang' ng'atno. Eka nowachone niya, dhi iluok wang'i e yawo mar Shilom. Tiend nying yawno en ni ote. Kuom mano ng'atno nodhi moluoko wang'e mi oduogo kaneno. Haleluya. Tiende ni kata okinyi ma kawuono nitiere mama moro kata jaduong' moro kata chi liel moro kata kijana moro, nyako moro, nyathi skul moro manena sani adier makale wach moro matek, kendo samoro gini mae kwe mane ok onindo otieno, ma ji galo mana ni nitiere gi richo moro mane otimo emomiyo gini timorene. Ji osegoye mbaka, ji nyalo wachi kikalo, kendo nyalo lokore ngero e gweng'u. Tamor gi duoko mar Yesu, jal mane gi duoko makare, en ema kele studio ka kawuono. Abiro lamogo mama moro kata jaduong' moro mawacho ni pastor, an ema muofu moro maka, ma emomiyo joka kano neno ka jal cha muofu to gipenjo Yesu. Emomiyo kata in bende ji osepenjore, mawacho ni mama, adwa wuoyo gi mama moro, kijana moro, chi liel moro, nyathi skul moro, kata nyako moro, mawacho ni pastor, an ema adwa neno teko Nyasaye kitimona. Nikech ji osegoye mbaka, ji oselokore gere e gweng'u. Samoro ji nyalo wachi kikalo. Ma emomiyo joka nopenjo Yesu ni yabi, to Jali ne onywol wuofu nikech richone owuon, koso mana richo jonywolne? Tamor gi duoko mar Yesu mabiro romo gi ng'ato e studio ka kawuono. Samoro en tuo misewuotho kit imanyo chang, duoko onge. Samoro adier isetemo go osiptende matindo gi madongo, ok ine breakthrough. Samoro en tuo mar pressure, samoro en sukari, samoro en kansa, samoro en wich bar mochwere, imuonyo yath pile, duoko onge. Awuoyo gi ng'at mobedo mos mawinja, samoro en asma, samoro en tuo maringe chogo kata maringe remo. Iwinjo ka weche gi tek e dhod chunyi. Ji osegoye mbaka. En adier ni ji osegoye mbaka, kendo ji osewachi kikalo. Samoro bende olokore ngere gweng'u. Ji osegoye mbaka, mawacho ni yani ma to chalo mana girgi. Ineno tuo matimani ma chalo mana girgi. Adier samoro ji wachi kikalo, be nochangi. Mana kaka nwanene ga pile cha kako dhi. Ingene ji nyalo wuoye, samoro lokore ngere gweng'u. Etindo nonego ng'ato. Matinde awinjo no sateme go osiptende madongo gi matindo to ok ochangi ni. Ji osegoye mbaka. Tan kamondo wachni niya, winji, kawuono ji biro neno teko Nyasaye kichangi, nikech akelo Yesu jachang, jal mane gi duoko makare. Mama moro chieng' moro biro ira, otimona neno ni pastor, jaode oluonga. Mama nonywol to en gi jumbe 3 to lokore neko. Ma ji osegoye mbaka nyaka plot modake. Ji osewuoye, nolokore nyaka ngero. Iwacho ni to negi nego ng'ato molokore nekone, to mayano dhi maberni. Ji nogoye mbaka. Jomako wacho niya, koso chwore manodonjo Illuminati emomiyo tinde jaode olokore janeko. Ji nyalo wuoye, mana kaka Yesu joka nowuoye ka jalcha ne gin gi Yesu. Doge ne gipenjo ni richo mane manotimo. Amor gi duoko mar Nyasaye. Sama ne alamo gi mamani, duoko noyudore, kendo janeko nochango. Awuoyo gi ng'ato kawuono mawacho ni pastor, ane ma gima timo oselokore ngere gweng'wa, kendo ji osegoye mbaka. Adier ji wacha kakalo, to kawuono amor gi duoko mar Nyasaye, mani gi duoko makare, ma ji biro neno teko Nyasaye kichangi, kitimo ni ono. Adier ng'ato nena kasani,
mose manyo tich ma manyo tich olokore tich. Ing'eni nyalo manyo tich ma manyo tich lokore tich. Samoro ise apply kuonde mathoth, duoko onge, ji tikawo. Samoro in gi papers adier, ni somo in gi degree, in kidhi manyo tich ing'isi na kuna kazi, ing'isi ni rudi kesho, weche gi dhi gi dhod chunyi. Adier ni somo adier maber, to tich otami ni ok inyal yudo. Ji osegoye mbaka. Adwaro ma ji osegoye mbaka mikel kawuono, nikech akelo jal mane gi duoko. Ji osegoye mbaka. To mane osomo masoma malichni. To ere geno. Nikech e gweng'wa ka en ema winjo ni nosomo. Ting'eni nodhi nyaka university, to iparo tich pok oyudo. Adier adwaro ma ji osegoye mbaka. Samoro ji wachi kikalo. Adier samoro lokore ngero e gweng'u. Nikech jachien tagi ni ok inyal yudo tich. To en matinde ineno wuod ng'ane matinde baro ne ji yien e gweng'ni. Iwinjo makaliel otimore to en miluonge ni. Owada somo to nosomo. Kaminene wuod ng'ane no piny en mana piny. Chuo gi mon mako umgi. Wacho ni piny en mana piny. Piny emotime kama. Iwinjo ji osegoye mbaka. Kendo lokore gere gweng'u. To kawuono ji biro neno teko Nyasaye kimi tich kendo kiyudo tich e yor ono. Amor gi duoko mar Yesu, jal mane gi duoko makare, ma ji nyalo paro ni nitiere richo mane timo emomiyo gino timore ni. To kawuono iwinjo mbaya timore ni mondo ji one teko Nyasaye kiyudo tich. Akia ni bawuoyo gi ng'ato mobedo mos mawinja mawacho ne pastor, awinjo teko Nyasaye kendo kawuono aikora mondo akaw tich. Kijana moro biro ng'isa, otimona no ne pastor, nyaka natiek skul sani 7 years pok ayudo tich. Adiera ne ma ji osego mbaka ni to mane osomo malichne to dak oyud tich. Adier pastor ji ne wacha kakalo, koso nonego ng'ato, koso jonywolne nitiere gima notimo emomiyo ok onyal yudo tich. Adier nolokore ngere gweng'wa pastor. Adier koso mama dalagi yawa, nikech wuod ng'ane ni nosomo malichne to tich ok onyal yudo, koso mama dalagi. To nang'ise ni winjo kijana, nitiere Nyasaye mondike Jeremiah 29:11 ni en kodwa gi mpango maber. Bang' lamo Nyasaye, kijana ni noyudo tich e pinje maoko. Kata in bende kawuono, haijalishi ni isemanyo tich maromo nade, kawuono duoko yudore. Ji osegoye mbaka. Kelo ne ma ji osegoye mbaka. Nikech Nyasaye matimo. Samoro ng'ato nena ka dier, nyako moro nena ka, kata mama moro nena ka, mosetemo mondo yud ng'etne, duoko tamore. Adier opango mondo miyo kende weche gi ruchore aricha. Adier otemo kaka dhano, okia gima timore e kit ngimane. Oromo mana gi ji makethone sa kende emonyalo yudo. Adier tino limo wede, kata ng'at mamose ne msichana habari yako hakuna. Awuoyo gi jal ma ji osegoye mbaka. Adier samoro ngi nyithindo adek, ng'ato ka ng'ato gi wuon gi, weche tek e ngimane. Adier osetemo gini mae kwe, tino loko dak. Iwinjo ni kawuono en chi Kisumo, orucha en chi Nyakach, orucha en chi Migori. Jachien oketo ni kamonyalo dakie onge. Kata saminena sani e lolwene, dong ineno kipango odi, weche gi lit e ngimani. Samoro adier itiyo tij ot, jachien ogoli e dalani, itiyo e tij ot, itiyo ne nyaka mama miluongo ni nyari, weche gi dhi e dhod chuni. Nyithindi tiweyo ne mama uwe matini loko japidi, to mama utino seti. Ji osegoye mbaka. Maji wachane ya, to mba gombo madalagi, koso nang'o jowado, mabeto jaberne. To ere, dako dhi otedi, ji wachi kikalo. Tinde gimi nying no dhi oduogo, wache gi lite dhod chunyi. Adiero lokore ngere gweng'u. Giwacho ni to mano jaber malichni. Jaber jaula ne en figure 8. To ere, to tich motiyo ni, tich adiero tiyo, wawinjo no tiyo, to ni winji ni poko kende. Adwaro ma ji osegoye mbaka.
Iwinjo kawuono ji biro neno teko Nyasaye kiyudo dichuo kendo kikendi garus. Iwinjo ji biro neno teko Nyasaye kidok e odi ma jachien nogoliene. Awuoyo gi mama moro sani ma ji osegoye mbaka. Akelo Yesu manigi duoko, jal manigi duoko makare. Mama moro biro ira timona neno ne pastor, an minena ni asetedo ndalo 3 to an gi nyithindo 2, ng'ato ka ng'ato gi wuon gi pastor. To na winjo kiyale Lolwe TV, an ma weche gi lit e dhod chunya. Anyono higni 40, ang'ise ni age is just a number. Ondiki e muma mar Isaya 46 kare 4 ni kata ka usedoko moti to pod an en, kata ka wiyi osetilwar to pod nating'u malo. Ong'iso ni pastor ji osegoye mbaka. Adier ni to ma ike ng'eny ni jowadwa be notedi. Wan tindo kaka wanene ni ok apar ni dotedi. Ji osegoye mbaka ni wache kokalo. Obiro mayo wa dichuo nikech inyalo kalo ma plot midake kendi ji wach ni ji neni ka gima idwayo mayo gi dichuo nikech in ionge dichuo. Akia ni wuoyo gi ng'ato samoro adier olokore ngere e plot midake, samoro olokore ngere e gweng'u. Ji wacho ni eni to chuore notho koso nowere gi dichuo. Nikech kaka wanene to be ok en nyako. Adwaro ma ji osegoye mbaka. To bang' lamo kod mama ni Nyasaye, nikech ondike Zaburi 107 kare 4 ni jomoko nobaya ba e thim, ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie, kech nokayogi, mariyo noloyogi, migeno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ni Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruokgino. Ne otelo negi e yo mochikore ter nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Mama ni nie dalane kendo nokende no matter age mane en godo. Iti wacho ni nya higni 30, ti wacho ni an ok nyal kenda sani, an chuo chalre. Ondik kanya ni chuo chalre to jachiene masandi. Akia ni ba wuoyo gi ng'ato ma winja sani e Lolwe TV moyawe. Samoro ng'ato winja ka dier manena ka mosemanyo nyathi ndalo mathoth ok oyudi. Osemanyo yath, osemadho yath, kata nitie manie bwo tanda sani lokruok onge. Samoro adier osetemo osiptende matindo gi madongo, oseneno nyaka gynecologist, operation osetim, duoko pod otamore. Awuoyo gi ng'ato sani adier samoro mako to jachien golo gi dweche 3, jachien odagi ni ok onyal ting'o. Adier samoro winja ka adier onyuolo maber to ok oting', odok e dala gi lwete nono. Adwaro ma ji osegoye mbaka. Adier ji osegoye mbaka. Eni to ma gombo madalagi maber to jaber mane, kech joluo nogongere ni jaber jaola, maber to jaber ni to nyathi ere. Ing'eyo ji nyalo wuoyo ma ji nyalo goye mbaka. Adier olokore ji kiwachi kikalo. Inyalo koso nyathi ma nyaka samoro jirani moro tami ni ok inyal ting'o nyathi nikech in pod ionge godo. Ji osegoye mbaka. Samoro olokore ngere gweng'u. Adier ma ji wacho jowadwa be noting'. Ang'o ma notimore dalagi koso ma gombo ma dalagi? Be noting' adier. Ji osewuoye. Adwaro ma ji osewuoye. To winji, muma wacho ni kawuono ji biro neno teko Nyasaye kiting'o nyathi. Kendo ibigani ibiro ting'o nyathi e yor ono. Adwaro ma ji osegoye mbaka, ok ma pok ji ogoye mbaka. Nikech jalcha amor gi dwoko mar Yesu. Maka Yesu ne joka openjo Yesu ni Jarabi, to Jali nonywol muofu nikech richone owuon koso mar jonywole. Amor gi dwoko mar Yesu. To sama Yesu dwoko to miracle otimore. Yesu ok dwoko adwoka, odwoko to miracle nyaka timre. Nikech sama nong'ulo law mong'iso jalcha ni dhi luok wang'i aora Shilom, to ka jalcha ne duogo noneno kata kawuono biro timo. Ng'ato winja ka sana adier ma kwe otamore ni ok nyal betie ode. Mama moro kata ng'ato ywak, iga ka iga eno ywak, dala ne kwe ok nyal betie. Hera norumo, adier norumo. Higa ka higa hine ywak. Onge ng'ama loso gi wadgi, mana SMS.
Kata nitiere mama moro sani manena madwa funo ne ok onindo tieno nikech wete tek kode. Ji osegoye mbaka. Magi wacha dien adie to mayande gierore malichni. To ang'o matinde timore? Odni ang'o matimore? Adwaro ma ji osegoye mbaka. Samoro ji wachi kikalo. Iwinjo? Ineno madhino mane chuore. Mane dichuore mane ng'isi. Mane gine magigorega. Pile ka pile. Odno onge kiowada. Adwaro ma ji osegoye mbaka. Ma ji wachi kikalo. Adie samoro lokore ngwere e plot midakie. Samoro olokore ngero e gweng'u. Majiwa iwinjo pesa to nitiere odno wada. Pesa to nitie. To kwe to onge. Ono jigore pile. Akiani ng'ato be winjo mawacho ni pastor ane ma wechegi ochoma ter. To winji kawuono ji biro neno teko Nyasaye kakelo kwe odi nikech ondike Sa 9 kar 6 ni nikech nonywolwa jawar adieri biro nyuolonwa wuowi loch nobedi e lwete ne luong nyinge ni jabura ma ono Nyasaye maratego wuoro manyaka chieng' omugano ene ruodhi kwe obiro kelo kwe kawuono. Akiani ba wuoyo gi ng'ato mawacho ni pastor awinjo teko Nyasaye kendo abiro dwa na lam kodi Nyasach loch. Samoro ng'ato nena kadier ma ochako ohala to ohalano podha okia gima timore kit ngimane. Samoro adier ochako maber to chunye chido ga chida. Noketo mena, notem gi rech, notem gi nyanya, notem ga lot. Kini duoke mgongo wasi. Samoro ng'ato penjo ni mgongo wasi anang'o, ibiro ng'eyo very soon ni mgongo wasi anang'o. Weche gi ruma onge kata ng'at manyiewe. Samoro noket workshop, noket M-Pesa, noyaw mar hotel. Samoro en gi yiedhi e nam, samoro en gi mtoka ma e ndara, kata makelo ohala onge, geno rumo. Akiani ng'ato be winja. Adier ma samoro ji osegoye mbaka. Ma ji nyalo wachi kikalo. Adier lokore ngere gweng'u. Ji osegoye mbaka. To mayando dhi maberni, koso yath rumo. Ing'eni ji nyalo wuoye. Nyasaye nyalo ting'i malo ma kohala dok piny. To ji wacho ni koso yath tindo rumo. Yath rumo. Mago ji nyalo wacho. Adier gi nyalo wachi kikalo. Jal mineno ni piny en mana piny. Jali ne ja ohala marahuma. To kaki neno sane ni mowuotho to wuoyo kende ni. Iwinjo? Akia gimotimore. Ji nyalo wachi kikalo. Samolo nyalo lokore ngero e gweng'u kate plot kamidakie. Iwinjo? Jal mineno ni piny en nokawo nyaka loan. Kamineno ni tindo wuotho kowuoyo kende. Nokawo nyaka loan. Ohala norumo mogore. Wan bende ne watemo. Giweni ginyalo. Ka koro wan ema ne watemo. To en koro nyalo. Iwinjo? Ji biro neno teko Nyasaye ka chung' ohala manolwane chop. Ji biro neno teko Nyasaye kendo kohandi ni dhi maber. Akiani ba wuoyo gi ng'ato. Samoro kijana moro chieng' moro biro ira. En gi workshop. Noyawo kar workshop. Kendo noloso gik mabeyo nte. To timona ne pastor. An gimoro amora maloso nyalo tiyo kata higa achiel kapok ng'ato penjo kata be. Jachien nodagi. Ji nogoye mbaka. Ji ne wache kokalo kendo nolokore ngero nyaka plot modakie. Ji nogoye mbaka. Ni mani echa tiyo gi yath. Yath tindo rumo. Mano dhano ochung' tir ma Mungu ochweyo. Ok kos ga gima wacho. Ne ji osegoye mbaka. Kendo ne ji wache kokalo. Ineno jal madhino, piny en mana piny, en gi workshop maduong', to tinde kata ng'at manyiewe onge. Nolokore ngero nyaka plot modaki. Nolokore nyaka ngero. No wada ng'atni loso gik mabeyo. Ng'ani loso gik mabeyo machalo mana gik mobedo imported. To kata ng'at manyiewe onge. Wanti wadhi maber, adong' an jabathe ka. An mayo workshop bathe kani. Akia gima tinde time. Kela ne gima ji osegoye mbaka. Sama nalamo kode Nyasaye, duoko noyudore. Kendo Jali noyawo nyaka kamoro machielo. Kendo tinde en gi kuonde 3. Kare onge gima tek matamo Nyasaye. Adwaro gima ji osegoye mbaka. Ng'ato samoro nene ka. Adier ma kong'o tamore rume dalane kata e ode. Mama moro nene ka. Samoro jaduong' moro nene ka. Ma kong'o mono nyithinde gendo. Kong'o mono nyithinde gedo. Kong'o mono nyithinde kendo. Omono nyithinde nyomo. Omono nyithinde yudo tich. Ji osegoye mbaka. Olokore gere ngweng'u. Adier ji wachi kikalo.
Jowadwa, yawuot ng'ane minenogo nosomo. Kakineno gino negisomo to kong'o baro kodgi. Kata mosekendo onge. Ing'eni ji nyalo goye mbaka. Ji ne nyalo wachi kikalo. Ing'eni mane min gi, mane wuon gi, jakong'o cha, mane wuon gi. Nyalo bedo ni malit. Olokore nyaka ngere gweng'u, dalau, ji wachi kikalo. Mano, tinde mane Mr. DDO, Daily Drinking Officer. To kawuono, iwinjo, kawuono, ji biro neno teko Nyasaye, kakong'o rume dala, kakong'o rume ot. Ng'ato samoro nene ka dier. Opango mondo dhi ogedi kata golo dala, weche gi ruche na rucha. Samoro adier opango, gigi kethore aketha. Adier, okia gima timore, opango mondo ogol dala, weche gi ruche na rucha te. Samoro nochako ot maber, nochungie kore, ji osegoye mbaka. Olokore gere gweng'u, ji wachi kikalo. Eni tichiene ma ot otame tieko ne ito kosang'o matimore jowadwa. Adier, ji nyalo wachi kikalo. Ni ja pesa wang'e lando, pesa to nitiende, gidak Nairobi. Kendo chulo, awinjo no chulo ot 30,000. Ting'eni kata simbe mapok ogero. Ji nyalo wachi kikalo, lokore ngere gweng'u, to kawuono amor gi duoko mar Yesu. Jal makele chudo ka, mabiro timo ne ng'ato. Adier, ji biro neno teko Nyasaye, kigedo, kendo, higani, kendo ka odi manochung'ni rumo chop. Samoro adier, isemanyo mondo mi nyuom mondo jaodi oted dhok dala otamore, pok onyuomi, nyaka nyimine gi maluwi nonyuom dhok te, in pok oted kata diel. Adier ipango mondo mi nyuom chiegi, gigi kethore aketha, ikia gima timore. Adier olokore ngere gweng'u, ji osegoye mbaka, ji wachi kikalo, ji osegoye mbaka. Hey, ene moduong' dalagi, tipa iwinjo pok onyuome kata dhok, ni to ene moduong'. Adier, nyaka nyimine gi maluwe nosenyuom dhok te. Ji nyalo wachi kikalo. Iwinjo, ineno pok otero, owetege madongo ene moduong', to owetege maluwe nosenyombo te, en pok onyombo. Wakia kata gima timore. Nyalo lokore ngere gweng'u. Tamor gi duoko mar Yesu. Jal mane gi duoko makare, makawuono biro robo gi ng'ato. Iwinjo, ji biro neno teko Nyasaye, kinyuomi dhok higani, kinyomo higani, nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Samoro nyathi skul moro nena ka, ma jachien odagi ni ok onyal somo. Osomo to rieko nolalne. Gimosomo omako, otame ok onyal mako. Samoro ene college, kama fi biro aye, okone. Adier, okia gima timore kit ngima. Samoro nitie tuo moro masando ngimani, otami ni ok inyal somo. Ji osegoye mbaka. Nyithi ng'ane ma skul buogo ni jela gi, be ne gisomo adier. Ji nyalo wachi kikalo. Adier, ineno ka ng'ane kata skul machopo nyaka klas 7 onge, gin gi klas 8, gin gi wega 7. Mano garanti ji onge. Adwaro gima ji osegoye mbaka. To kawuono ndiko wacho niya, amor gi duoko mar Nyasaye. Kawuono ibiro neno teko Nyasaye kitieko skul michop nyaka university. Ibiro neno teko Nyasaye kitieko college e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja, nikech adwa lamo gi ng'ato. Amere chieng' moro dhi ochielo Lazaro. Ka ji osewuoye ma Lazaro tieko ndalo 4 e bur, Lazaro koro dum. Ji noneno teko Nyasaye ka Yesu nochielo Lazaro. Akia ni ng'ato be winja sani, nikech adwa nalam gi ng'ato. Akia ni in piny mane, jal ma wacho ni pastor, kare duoko yudore kuom Yesu. Mana Yesu mane gi duoko makare, jal mane gi duoko makare, ma ji ka osegoye mbaka, ma ji ka osewuoye, Yesu ma jabiro chien. Adwa nalam gi ng'ato. Weya ne gimitimo. Kinyalo mako tivete make. Kinyalo go chonge penye tego. Nikech andiko wacho niya, Nyasacho bade ok chiek, bende ito godino. Akia ni ine piny mane, aijalishi. Chieng' moro jal moro winja kale lolo TV kama. Nene piny moro. Sama na atieko lamo kode Nyasaye, duoko noyudore, mochango, instant miracle. Walamo. Ago ni erokamano Nyasacha loch. Akao jalni akete lweti. Akao mama ni, akao jaduong' ni, akao nyako ni, akao chiliel ni, akao kijana ni, akao nyathi sikul ni, akete lweti Nyasaye. Dhiye kama entie, timne miracles Nyasacha loch. Golne wich kuot kod ayany kod achaya, gik ma ji nosewuoye, Nyasaye miye nying manyien. Alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu ma Jawan.
Agoyo erokamano janeno mar Lolwe TV, mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony buto Koragonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Omiyo agoyo erokamano, ayudora e gweng' mar Kisama, awe nambana mar simu mondo watudre sach Nyasaye. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. Anuoyo House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo, e hall mar Babadogo Primary School. Bi kanyo mondo irome gi Nyasaye, Nyasaye matimo miracles. Ka in e gweng' town Nairobi ka, ikaw number 25 to lori mwisho mar Babadogo, tipenjo Babadogo Primary School, kanyo wantiere gi all. Namba na mar simu en 0726843941. Namba na mar simu anuoyo 0726843941. Namba na machielo en 0750383499. 0750383499. Kaw mondo watude sach Nyasaye. May God bless you. Shalom.